mana sani gimomamba wacho ni gima ber to kata sani wasechako neno ka e chama kanti moko wacho ni an kwerane jatelo moko be wacho ni an ema kura dog bed kingpin jomoko be ni an kokomiya go to koda wuok. Ere kaka jotendwa manyien gi koro nyalo ng'iyo ni koro sani nyaka ging'i mana dongruok mar oganda ok oteku margi mar siasa giwegi. Wuod Nyakach, daduoki chien ndalo mne wawito jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. To en historia ma jothuru ong'ete. Gikwongo ging'i. Ni ka Jaramogi notho, piny Luo ne nigi wajumbe 24. Adi manoduogo. Then koro gibro duoko penjo. Adwa mnadak ni e wach maendeleo ma wadhi go mbele cha. Kidhi Ahero, mchele mipura Ahero gi puothe ma wan ga Ahero ng'eny molo man Mwea. Mano pok idhi ming'eyo ni nitiere Bunyala irrigation scheme e border mar Siaya gi Busia gi mchele mipuro Usonga e Siaya. Pok ibire ni ang'o mambo kwacho mana wach ni ang' matin. The kind of schemes ma wan go ka watiyo go properly to kwachak wa import any sugar Kenya ka. Tingene mzungu ne ng'ama riek. All the agricultural industries sama mzungu ne wuok Kenya ka ne nitie Western Kenya. Mano kerewo Nyanza gi Western Province. Niluonge ni Kavirondo land. Koro gimonego bedni wago mbake rama ahinya kaka winjo ka jatend piny dwa gero expressway mawuok Kenya kama Mau Summit. To nyathi Luo ema wacho ni ndara no expensive. To expressway to wachulo pile a toll road between town gi airport. Mane maletna. Nikech ndara no kani kanyo to mwandu manyalo dhi e piny Luo gi manyalo wuok ng'eny kabisa. Trevor gi maletna niko wach ni dwa yaw airport. Mabende airport ma Kisumo di yawe. To ng'ama pingo en nyathi Jaluo. Tapilo makech mogike piny ni ipure piny Luo. To piny Atwara ka gikawa apilo gi uso ne jo India. Apilo gi ni tok kech. Ja India to era apilo makech mogik. Manya wang'e tindo cha. Donge de wach pure mang'eny wakete airport dhi India. Gima lit na mogik en ni ko wach no tim private partnership mondo jatend piny oger railway makale piny Luo makal Kisumo makal Siaya madhi nyaka Malaba mating'o mwandu. To Jaluo ok penj ni mwandu mane madwa ting'e e train ni. Owacho ni to ka loan no nang'o. Mane gima litna. Made wabede oganda makoro yie ni mondo watige jatend piny mondo monyalo ogernwa. Mondo man inyalo ger. Adwa miyi example. Kiwuotho e piny Atwara ka, anda chiwo mana example gi gin nikech gisebet e loch higni mang'eny. Jogo puro chae. Kendo kinde ka kinde iwinjo ka giloso kaka oganda. Ok giwach ne sirikal ni ok ti. Gipenjo ni bech chai pesa di. Macadamia pesa di. Coffee pesa di. Adwa ni jothuru ochak penjo. Ni jatend piny mchele kilo pesa di. Niang' tan achiel pesa di. Nikech osekonyowa. Kembe gi koro oselisgi. Koro osemigi joma nyalo ranegi mondo gikel ohala ne jothurwa. Be wan ready mar pur. Wachak puro niang'. Tadwa paro ni. Ing'e ni onge piny ma gwen time maber malo piny Luo. Onge. Aya nyis mbasna moro. Ni chak pidho gwen e gweng'. Mano tekne. Kuro pidh dhok. Pur no koro pek. Adwa chak aduoki. Ing'ama ong'e lony. Dhie website mar Alibaba. The most sold out product and pyrethrum products
jute bags. Tiyo go e pinje ma oko gi kabisa. Owuok kuom tuoro. Trevor, kane wadongo, kwere wanego tuoro kabisa. Tuoro dwaro kama beto tuoye mipure. Mkamba pod uso tuoro kikalo gi train kidhi Mombasa. Ka ide wi ndege king'iyo piny Taita Taveta ka. En tuoro mopur ma piny onyak. Ne wawe puro tuoro nang'o. Omiyo winjo kobungo wacho gimoro. Madwa ni bende en courage telo matiye kor gwengewa. And nyamita wacho ga gimoro. Ni ng'amo kotiyo dhi dala. En kwayo. Nikech agriculture en devolved. To mwandu ni elo. Kinde ka kinde iwache. Mwandu ni elo. Wachier puro mar pamba. Wachier puro mar michele. Wachier puro mar niang'. To mondo ne yani recha ni Trevor. Wan gi nam matamre gi nono. Rech nigi products edi. En gi mo. Tilapia ma is strange. Ni mana Lake Victoria ka. Rech nigi mo minyalo losi ma wuog kuome. Rech kaka rech no. Inyalo losi into different products. Ang'o miyo pok aneno thurwa ka gere kambi mar rech. Governors wagi kiriwre nang'o mondo gitim. Well,